Koro mogin sadek mar otieno en tich ang'wen mogik mar dwe mar abich higa mar 2024 wantiere kod mathoth moikoni e otieno masani piny Kenya alama kendo kinyi makawuono kama jatelo mopogre ne oloso. Jatend piny Kenya William Ruto wuok oko mar yango kwano omenda manotiyo godo e weche mag wuoth kabeno dhi limbe mare e piny mar Amerika. Wantiere kod weche bende motenore kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance e weche mopogre mag jatend piny Kenya kaachiel kod wach mar paro mar ng'ato achiel kura achiel kod siling achiel mabende medo nyuolo paro mopogre pacho kaendi kaunti ma Homa Bay bende koro omedo lemo moko kuom lakteche mosebedo kadwaro mondo mi medgi lemo mopogre magi to kod moko mathoth magi weche momeo pek. Some friends told me, how much do you want to pay? I said, I'm not ready to pay more than 20 million. They said, bring 10 million, we will give you the plane. Jatend Kenya William Ruto wuok ka wacho ni ne otiyo mana gi shillings milion 10 e wuodhe ma piny Amerika ma ok shillings milion 200 gi wiye. Go back to work. The matter is like sorted out. The only team that is remaining is the 20,000. Riwruog jopuonj NAT koro dwaro ni jopuonj junior school masani ni e ng'anyo oge tich ka girito sirikal ondikgi kaka osesingi. Notong'e kwaya jigo kamuti ouso cereals ten gi M-Pesa. Jodak ma Barcharo mani Bondo, Siaya gi luoro kaluwore gi rocho mar rita kwe e alworano. Koro mo kaka pile layo matudruok en 3-6-0 yudo achiel kachiel e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV go kod mbaka. Parno chieng' makawuono bende wantiere kod sigana mar thuon kaji dhi thuon kaji duogo mar bende losno kanyo kod Walter Nyambaga mar achiel kuom jogo mang'eni osebedo koluwo sigande kuom higni mathoth. Tombo ya kik bayo miyo kete mana kaendi bed kod chakruok nyaka giko nyinga Ochieng Emmanuel. Jaluko marwa en Elizabeth Otieno. Jatend piny Kenya William Ruto kwayo oganda jo Kenya mondo were gi mbaka mosebedo ka goyo pacho kaendi kotenore gi wuodhe mar piny Amerika, kowacho ni wuodhno nokawo shillings milion 10 ma ok milion 200 mosebed kawachore. Ruto ne loso nyasi mar law mar 21 manobagi Nairobi kama nosingo ni higni 3 mabiro piny Kenya ok bi bedo gi kakao hola ka bende osingo keto maino e tiyo makare gi omenda jo Kenya. Lydia Okeo nigi ler. En nyasi mar lamo mar 21 mano bagi Safari Park e kaunti ma Nairobi, nyasi mano kelo kanyakla jotelo mopogore e thurka. Jod bura no yudo thuolo mar wero wende mag pak kendo keto Kenya e lwet Nyasaye e yor lamo. Let us pray. Iber, Nyasach Kenya, Iber. Jatend piny Kenya William Ruto no otiyo gi thuolo no mar keto ler e wuodhe mar piny Amerika juma mokalo, limbe ma osebedo ka kelo liet ahinya to kotenore kod nengo ndege mano dhi godo e wuodhno. Ruto osebedo ka isayo kuom tiyo gi omenda jo Kenya ma kwane ok tin ne milion 200 e wuoth ma kamano. Kata kamano, odagi ni en owuon ne otiyo mana gi omenda ma ok okalo shilling milion 10 ka omenda mamoko ne osiepege ochiwore kendo no chulo ne. When I was told the cheapest plane was 70 million, I told my office, go book Kenya Airways. Yeah. So when some friends of mine heard that I was going to travel Kenya Airways, and we have built a big reputation as a country. We have built friends. Some friends told me, how much do you want to pay? I said, I'm not ready to pay more than 20 million. They said, bring 10 million, we will give you the plane. Ruto poyo kenge ma piny Kenya osegoyo ka koro singo chopo singo manomiyo ganda jo Kenya anyato mago mag loso thuolo mag tije. One of the big announcements that was made in my trip in America is an investment by Microsoft, an American company, G42, a UAE company, EcoCloud of Kenya, and the government of Kenya,
on the first ever data center that will use renewable energy, and it is an investment of $1 billion. Jatend piny opoyo thuolo ma Kenya ni godo e wang' piny mangima to kotenre kod reso oganda bang' midhiero mar ola. Ruto singo ne sirikal oseketo kenge mag yudo kuonde dak manyien ne ji mane ola oketho miechgi. We have also had to relocate already 27,000 people from riparian reserves. We have spent close to 300 million shillings to make sure that these people who have been relocated have alternative places to stay. We still have another 13,000 that we are processing so that we can relocate them. Wendo maduong' nyasi no, Tamrat Lane, man en Prime Minister machon mar piny Ethiopia, ojiwo jotelo ma pacho ka mondo mi ochiw ranyisi mar telo makare kaka yor tieko midhiero machando ganda jo Kenya. If the government can be trusted by the people, the dreams of the nation can come through one step at a time. Hope built upon the foundation of trust becomes the pillar of social fabric that creates miracle. Moko kuom jopiny mano ayoro e nyasi no oyogo pek mar ngima kod meto mar osuru ka gidwaro ni jatend piny odewie wang' oganda jo Kenya. Dakteche nogomo gomo mano last about dichienge 56 to dhano nohinyore kabisa during this strike. To gima nikonowa ndalogi en ni pesa ne onge mane nyachulgo e medical doctor interns, tang'eni mano pok otimore nyaka sani. Akwayo ni mondo wariwre ariwa wager Kenya wani nikech mae piny ma wan go waonge machielo. Kama okethore onge kuma wanyalo ringo wadhiye. Kalure gi gima president motimo sani, uchumi dhi bedo maber. Dola osechako lwar, nengo mogo osechako lwar. Koro akwayo mana oganda wa majoluo ni waunguru na president lwedo ka oketo geno ni gik moko bomo na dhi maber. Elamoni mar 21 ma pacho ka jatenda piny Kenya William Ruto kwa achiel mar oganda ka bende okwayo horo e kind oganda jo Kenya kata obedo ni osuru ma pacho ka osebed ka imedo ka osingo ni e higni 3 mabiro piny Kenya bro bedo kod ochumi mongirore. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Safari Park, Nairobi. Kapod wantiere weche machal kod mago en jatend piny Kenya William Ruto koni onge gweng' kata kaunti moro amora mibiro dewe pok mag mwandu mag Kenya. Koloni Kenya nyalo mana bedo mongirore ka gwenge duto dongore marom. Kaka George Batilero, Ruto ma bende ne nenore ka gima duoko dwaro machwalo omenda kaluwore kod kwan oganda mong'ere kaka one man, one shilling, one vote bende ojiwo jotelo mondo mi oti kanyakla e loko ngima oganda. Ndalo manok bang' weche gidore kuwuok kuom moko kuom jotelo koting'o jalup jatend piny Rigathi Gachagua mondo pok mag omenda madhi e kor gwenge tim kaluwore kod kwan oganda motis ni one man, one vote, one shilling. In matters revenue sharing, Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya, is a believer and a proponent of one man, one vote, one shilling. Jatend piny William Ruto e ote mare kindi alama 21 ne Kenya ogolo wach machal ka gima duoko dwaro mar jotelo ka okoni onge gweng' me ibiro dewe pok mag omenda kendo ni mondo piny Kenya dongre gwenge duto nyaka yud pok makare mag mwandu mag piny owacho. There will be no prosperous county without a thriving Kenya. All of us, our destiny is intertwined. We must carry every village. We must carry every constituency. We must carry every county to make Kenya truly great. Jatend piny bende oluwo ni chenro mag sirikal ok bi tim kaluwore kod joma ni e piny owacho kod joma ni oko ka okoni kaka jotelo gin kod ting' mar neno ni oganda yudo lokruok kendo yuto mar jopiny obedo motegno. Without minding whether this constituency belongs to a member of parliament who is in government or in the opposition, we are all one nation. Our target is to make sure that every child in Kenya has an opportunity, because we want to enhance the number of people who have incomes. Ewi pogruok mosenene kin counties mopogore opogore weche mag ohala, jatend piny William Ruto lero ni counties nyalo mana dongore ka gitiyo maonge piem mag siayo pogruok
e kind counties mathurka. And that is why I speak to you leaders as the father figure of the nation, that we work together. We build bridges. We build synergy. We have a common destiny. There will be no success of one county as against another. We must pull together and succeed together. E kinde matuak mag pok mag omenda en wach mamedo gidore kuom moko kuom jotelo ahinya to masawa mar piny Kenya. Jatend piny William Ruto koni kaka jatend piny ojiwo chwalo dongruok maonge akwede ne Jakenya mora mora kata gweng' mora mora. George Bati, Ramogi TV. Kapod wantiere weche motenore kod mano, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua tiyo kod thuolo mar alam ne piny Kenya e boyo liet mar siasa e kinde kod jatend piny Kenya William Ruto. Rigathi olose romo mokwongo mokelo gi kanyakla kod jatend piny William Ruto bang' wuodh Ruto e piny Amerika ka Walter Nyambaga nigi mathoth. E kinde alam ne piny Kenya mane tielo mar 21 e boma ma Nairobi, mane okelo kanyakla jotelo buora, jo od bura, jotend dinde, jong'ad buche, governors kod oganda josalam kanyakla kod jotelo mamoko. Rigathi Gachagua otie kod rieko mag jokapuoyo kendo soyo siasa mamuol kokuoyo pi kuom liet mag siasa mosenenore e kinde kod jatend piny William Ruto ka koro ne ginenore wang' gi wang'. Kenyans were monitoring what you are doing in the states. And there is something that you're doing there that created problems to many husbands across the country. When you were walking there holding the hand of the First Lady, it put us back here under a lot of immense pressure. Your Excellency, our spouses, led by mine, Pastor Dorcas, were demanding that we emulate the president and hold their hand wherever we go. Rigathi Gachagua oyero weche mamit magolo thuolo bure kendo nyong'o go jatend piny William Ruto kod mbaka e wi wuodhe mare mar piny Amerika. Rigathi okone Ruto ni jo Kenya nyocha ni matek e wi dwach wakeni margi mar mako lwedo kawendo kendo chamo kod ginyadhi elela gino mar Rigathi koni tim jorochere ma Amerika. This morning you did just that. As we welcomed you from your car to the hold room to here, you are walking fast with me, chatting, as Mama Rachel was trying to catch up with you as we came to this room. So the matter is sorted. That was an American thing. Magi oneno kaka yore mag kweyo liet mag siasa e kind William Ruto kod jalup ne Rigathi Gachagua mane rado kuom thuolo mokwongo tok ka Ruto yande odhi e limbe mare e piny Amerika. Ruto korka kore mane nenore ka buonjo kani kod ranyisi mar ni weche Rigathi odonjo ne ondhudho. Bwana Yesu asifiwe. Okoni oseluonge mar chopo nyim riwruok mar Men Conference mondo ler gimomiyo ne ondhi olwet Mama Rachel Ruto ka gin e piny Amerika. Ruto otiyo kod thuolono mar kweyo liet mar siasa mosebedo e kind duond bura mar UDA. It is true that I have been summoned by the Men Conference. And I will go and answer. Magitimore ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua nyocho much Mombasa kod jotelo moko nini machiegni kod jatend piny William Ruto. Weche mane okomoro ja od bura ma Kaptaret Oscar Sudi to kod jotelo mamoko. Ka esechego jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala bende ne temo oloboka kum jogo makelo liete chama mar UDA. There are few people who are proximity to the president. Wamefura, wamekuwa na kiburi mingi. Wanafikiria ati sasa wamefika, wanaweza kuja mlima ati wapange viongozi ya mlima. Sisi hatuwezi panga viongozi ya bonde la ufa, lazima tuheshimu nyinyi. Ati huyu Oscar Sudi asisunguke, akae kwa constituency yake. Na sasa hiyo unaongea uko kwa constituency ya mwingine. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala okedo luoro ma nitiere
Ywaruok madhi nyime e duond burano kowacho ni tim mar bayo wache kind jotelo nyiso mana ni demokrasia nitiere e duond burano. Malala machieng' tich adek nose kod moko kuom jotelo wi ywaruok mamedo tedo e UDA sani koro ong'oyo iwe kendo temo kelo kwe e duond burano. Ningependa kuhakikishia wanachama wa UDA kwanza UDA iko sawa kabisa. UDA iko imara, mnaona tunafanya uchaguzi wetu. On the executive side mnaona rais yeye ana concentrate, yeye haingilii masuala ya siasa. Yeye na naibu wake wanafanya kazi yake ambayo alikuwa ameambia Wakenya kwamba atatimiza kabla 2027. So our president and the executive are keen to implement the manifesto and the plan as promised during our campaigns. Lakini upande huu wa chama pia wanachama wetu wanapata motisha kwa kuona chama yao ina grow na kila mtu anataka kukua pale kwenye chama. Ndio unaona kidogo kuna mvutano, lakini ni swala ambalo sisi kama viongozi wa chama tumesema we are going to contain the fights so that moto isiwe mingi sana mpaka ivunje chama chetu. Jotelo mag kweth ma kwedo piny owacho oseo piny owacho ichwalo paro mar chik mar omenda mageto medo osuru. Kotenegi Kalonzo Musyoka jotelo go bende dwaro ni ketie tim mapiyo paro ma lipot ma NADCO. Is after that taxation, instead of helping Mama Mboga and Boda, or allowing your proxies or people to go flashing out their wealth from people's taxes. We must also pray that this government hears the cries of Kenyans and does what is right. They should lessen the burden of taxation on poor Kenyans, as it is said in the book of Isaiah, to undo the heavy burden and let the oppressed go free. We keep on year in, year out, Your Excellency, developing budgets which we cannot possibly finance. That is the root cause of this taxation. Diana. Yes, the moment you have got an unrealistic budget with gaping holes, with serious budget deficits, you must look for money. Kadhi nyime ni piny owacho mamalo chako chenro maloro kuonde jot madirom 200 kama oganda ma 300 mane piolo daro osebedo ka jotie. Jatend migawo mochung'ne gwenge motuo Penina Malonza wacho ni kuonde jot 2 mayudore Mai Mahiu bende ibiro lor kama oganda 161 osebedo ka jotie tok masira mar yawo moro muomo gwenge mag Old Kijabe manokelo ula kendo kelo tho ma ji 60. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Karjot mar Prayers Beyond Boundaries Ministries Prayer Center mayudore Mai Mahiu, Naivasha e kaunti ma Nakuru en achiel kuom kuonde jot manitiere Mai Mahiu ma oganda mathoth mane pio ula oywero udigi dwe achiel mokadho osebedo ka odake. Jatend migawo mochung'ne gwenge motuo Penina Malonza mane olimo joma pio ula nodaro e gwenge ma Mai Mahiu nochiwo mabati 1,500 kendo wacho ni sirikal biro chopo singo mar miyo gi lowo ma sirikal onyiewo ma ginyalo gede. Out of the 179 active camps that are within the country that is committed, and our ministry is going to work together with the Minister of Interior to ensure that these people are resettled. We are planning a long-term resettlement plan, and that is to build them their homes. Malonza wacho ni joma pio ula no ywero udigi Mai Mahiu podi biro yienegi puro puothegi e kinde mag oro. Kolero ni nyaka gisani ji 52 poko yangi kama nitiere tok pio ula ywerogi. Kata kamano osingo ne familia mag joggi poko yudi ni jolweny mag KDF kod ojende mag NYS podi biro dhi mbele kod chenro mar manyo ringrego nyaka yudgi duto. I know the Red Cross have been doing very good job in terms of psychological support, but we are going to intensify because really this is a need that we need to address as fast as we can so that these children can resettle back to schools. Joten kanise ma bende olimo joma pio ula nodaro otiyo gi thuolo no e kwayo sirikal mondo chop singo mar miyo jogo mane pio ulo ywero kuonde maginyalo chake dak manyiena. Yetu ni kuomba ya kwamba kila kitu serikali iliwahidi watu hawa iendelee na kufanya.
Hiyo ndio kitu iko. Kwa sababu tunaona watu wengi wako na maswali sana. Tukitoka mahala hapa tutaenda wapi? Miezi 3 watapewa mahali, watafanya namna gani? Na ndio hiyo maswali imekuwa sana. Join her to make sure these people are settled. Sio kuhamishwa tu. The promise of the government and the commitment that the president has given that they are settling these people permanently, even allowing them to farm in their farms back there, but to keep them far away from the water paths. That's something we agree. Lazima tujali mmoja kwa mwingine, kama vile unaona askofu amekuja hapa akaona hitaji la vitabu na akanunua hiyo vitabu vyote. Hiyo ni kuonyesha ishara ya kwamba sisi ni familia moja. Pia ulama neokel kod koth mapeke pachokano miyo jimoheo miadeko witongimagi ka Uganda moheo 1,300 e counties Pradegariyo mapachoka pia ulano yuero udigi. Joyce Oduor, Ramogi TV. Jagoro mari rok jopuonj manat Collins Oyu koro dwaro ni jopuonj junior school masani ng'anyo mondo miyodogi Oyu mane loso Mombasa koni komiti mar od bura mochung' e weche mag omenda ne osingo mar keto tenge omenda mag ndiko e tich mowuok kuom jopuonjgo e iko omenda manyien machakore dwe mar 7. Oyu kata kamano okwayo duol mochung' ne ndiko jopuonj TSC mondo mi owit barupa mag siem manyocha ochwal ne moko kuom jopuonjgo mane buono riembogi ka girem donjo e tich. We are happy. And this one I must single out. I think Ndindi Nyoro did some very good work as chairman of the budget committee. And he pronounced that these teachers are going to be employed on permanent and pensionable terms by 1st July 2024, which we really appreciate. But the other elephant in the house now is the other 20,000 who will remain in class but as interns. We are advising the Teachers Service Commission withdraw the show cause letters to allow these teachers back to school. And even those who have them, as we push for the withdrawal of show cause letters, go back to work. The matter is like sorted out. The only team that is remaining is the 20,000. Yeah, kwa rumegiro kamano kuoma medo kete Ramogi TV. Wakawiyo matin kikiri mabor podwa ntiere kod mathoth. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikaona, nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo, hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects, so ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. In the battle against pests, it's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Koro ntiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abeto kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora.
Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny, to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore, kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika, the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Are you ready to turn your Skizzer into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skizzer, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer Tune, Skizzer Chapa. Terms and conditions apply. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Baba shuka leo. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro moro amora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Ushinde chapa in seconds. Ni simple. Ingia gongagonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na ugonge mamili. Game sasa iko in your hands. Cheza na pesi yako. Cash out winnings at your own time. Gonga gonga ushinde sasa. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Erokamano nyakwara Mogi kuom medo kete Ramogi TV. Wadhi e kaunti ma Bay, piny owacho kaunti no kokale board mochung' ndiko jotich mano County Public Service Board ochako chenro mar medo lemo jochiw thieth ma osebudho lemo ma gintie kuom higni mathoth, chenro ma bende geto duoko chien wach ng'anyo ma jochiw thieth e kaunti no osebedo kabago. Wach medo lemo jochiw thieth en achiel kuom ywak mosemiyo riwruoge mochung' ne jochiw thieth e kaunti no bang' ng'anyo mar ka gisundo mondo mi omed gi lemo. Kokalo romo gi tend riwruoge mag jochiw thieth e kaunti no mano chwe kom gi jagoro mar board Bernard Muok gi jakom board mochung' ndiko jotich Isaiah Okoto jochiw thieth maromo 336 ne omed lemo. Ma gin mokum jochiw thieth maromo 9 mane jo riwruoge mag jochiw thieth ocholo nyingegi mondo mi omed lemo. Nitie jok moyudo kano osebedo kata higni 19 kapok oyudo promotion ma ok en gima ber. To nekech nwawuoyo kanyakla kano wang'eyo ni jo union mag health gi government ma watiye ka ok wan adui.
tero jotich nyime ngas mopogore opogore maromo 339 ne wan gi request mar 900 mwase process kendo kaka wamedo dhi nyime wabiro timo kama nikech budget marwa mar higa 2024-2025 waseketo pesa kata health oseketo pesa mar tero kata chwalo jotich e ngas mamalo. To kawuono wayudo promotions malaro 336 to kendo promotions gi dhi miyo jotich matiye sekta mar afya Homa Bay ka obed gi moral. Wagoero kamano ne yo motim gi go en yo maler ma ngata oyudo hakine kane poni onego be ni yudo. Koro mago gik mwagoero kamano ne sirikal. Wakwayo mana ni jomodong nikech jite onego yudi. Jomodong bende mekgi olosi. Ka wadhi nyime jodak e gweng' ma Barchande kar chor bura ma Bondo koro dak gi luoro kaluwore gi nok mar arita kwe ma giwacho ni biro kaluwore gi achudhe mosebedo ka monjo joapike gweng'go. Gino ma koro osekelo hinyruok ne ng'ato achiel. Giwacho ni kata bedo ni gisechiwo lipot ne apisas ma kono onge achuth moro amora mosemaki. Mitino gi wechego kendo gimedo kwano lal ma giseyudo e kinde ma chudhe gimedo monjo kod kwalo mwandu kowuok kuom anyuola. Tarik 26 Jumapil saa 3 otieno ne wayudo ripot mowuok kuom nebawa manyisowa ni oyudo simo ne Boniface Were jomaricho tong'o kabiro dala. Notong'e koa e Ajigo kamotiye ouso cereals ten gi M-Pesa. Koro notong'e koa e tije. To mae gimoro amora onge simo, pesa manolal cash ne en siling'150 to gima wuoro jodalawa ne waripot wach ni ka polis. Wan gi ka polis machiegni Lwala Kotiende ok bor gi kama wantie. Pok aneno jarita kwe moro amora mosechopo mondo penjwa ni to chal nade. Pok aneno. Anyalo wacho ni arita kwe mag gweng' ka osebedo marach sana. Kendo jok matimo biashara sana joge ma main target mar jokuogegi. Koro wanatemo kwayo sirikal mondo gijiwe arita kwe e area mar Barchando mondo at least seche ma ng'ato kosetiyo matek kata kodok dala ka en gi kwe. Nyaka sani pok wayudo report moro amora ng'at mosemaki. Ka owuok e sub-county ma Bondo wang'ado nam modhi e gwenge mag Migori en ni kwan mag oganda e kaunti ma Migori mayudo tuo mar muomruok mar remo e del ma bende ong'ere kaka hypertension osemedore nyaka 37%. Jokanyo sekta mar thieth koro dwaro jodak mondo dhi e pim kendo chako thieth chon kanyakla kod loko chenro mamoko mag ngimagi. Jojuma miwa mathoth. Adundo mogwecho matek mabende kizungu dendo kaka hypertension en achiel kuom tuochego mabende osebedo ka kelo thoge mathoth e kaunti ni ma Migori kuom higni 5 mokalo. Lipot mowuok kuom migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni 5% mag thoge duto e kaunti ma Migori ikelo kod tuoche ma otende kod tuono mar adundo magwecho matek ma oting'o tuono mar adundo, nyarogno kaachiel kod mamoko. Hypertension ne namba 3 kuom morbidity gin tuoche makelo ji hospital e outpatient ne namba 3. To kwachak wang'iyo kendo the other hand of mar tho wayudo ka nikech nitiere joma nobedo reported manotho of cardiac arrest, nitiere heart failures and other complications and others which are related to hypertension. Wayudo ka gin namba 4 and namba 5 kaluwore. Jolony chego mag thieth e kaunti ma Migori wacho ni dek thogi gi koro medre kalre kod medruok mag kwan jogo miyudo kod tuoni mar adundo magwecho matek. Paul Olik mena pisino mochiro chego mok gam ma idendo kaka non-communicable diseases e kaunti ma Migori wacho ni kwan jogo manoyudi kod tuoni higa mar 2013 ne romo ji 34 993. Kwanni ni malo ka ipimo kod higa mar 2012 ma kwan ji maromo 27 emiyudo kod tuoni. Nigi tuo mar adundo magwecho matek miluongo ni hypertension noidho kabisa noa from around ji 27,000
to 12,34,900. Ma nyiso ni either our systems are working well in getting people with joma nigi tuo mar adundo magwecho matek, but wayudo ni jogi sama gimedore kama miyo the system mar health bedo gi tich matek. Lipot mawuok migao mathieth e kaunti ma Migori yango ni sub-county no Masuna West ema noyudo kod kwan mathoth mag jogo mantie kod tuoni, kwan maromo 17,445 e higa mokalo, ka iluwe kod sub-county no Manyatike moyudo kwan oganda mantie kod tuoni maromo 4,719. Sub-county ma Kuria West biro thuolo mar adek kod kwan ji maromo 2,941 ka sub-county Marongo luwe kod kwan ji maromo 2,902. Sub-county ma Kuria East ema nobedo kod kwan matin mag oganda manoyudi kod tuoni mar adundo magwecho matek e higa mar 2013 ka kwan duto mag ji moyud kod tuoni ne romo 1,142. Rem mar oganda timo raku e kinde ka kinde kaachiel kod kit chiemo bende kod oganda chamo ema nyaka sani kod tudo kod medruok mar tuoni e kaunti ma Migori. Especially dietary and also being physically active. Wachak watimo kendo ni wan gi secondary prevention ma koro watarget godo joma already nitiere e treatment mondo mi kik giyud every time test mag schedule mwatimo negi mondo mi wageng complications. Oganda e kaunti ma Migori ojiw mondo koro bed ka dhi e pime kinde ka kinde mondo ging'e chalgi ka otende kod tuoni mar adundo magwecho matek. Ka bende piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ne gidhi nyime kod puonjo oganda. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwar Ramogi, koro en kinde mag yudo sigana kendo odiochieng' ma kawuono wantiere kod jal ma bende pichane ler kanyo malich ahinya, bende wasebedo ka waluwo sigande mathoth. To be ing'e makare omiyo Nyakwar Ramogi Jwang' mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar Gin Kanye. Kawuono wamenyo ni mosenindo Joseph Thomas Mboya ma bende ung'eyo kaka Tom Mboya en achiel kuom jakedo mag ratiro mag oganda, jatij piny owacho, kendo siasa mare ne gwaro moko kuom jodito e piny owacho. Jata chenro marwa Walter Nyambaga koro miyo wasigana. Ega mar 1969 tarik 5 dwe mar 7 nduru kanyakla kod much ni giuwi ne okwako gweng' ma Kamsegre. Kalit en mar lendo mar Thomas Joseph Mboya. Bang'e udogo wike ka higni 55 mosekalo. Bang' chopo kendo yudo bet mar bilo wach kod Paul Diege, penjowa maduong' en ni to Tom ne ng'at manade, nonyuole kanye, to osomo kure? Kuma wantie kama Sengre Rusinga ka te dala hie ka jaduong' Leonardus Ndiege mane wuon Tom to konyuol Rusinga. E ndalo mekwa koloni ka mzee Ndiege nobedo achiel kuom vijana mane otegna ahinya mane oyudo luonge tije mne gitie shamba madongo mek wa koloni ka. Gitiyo kama iluongo ni Kilimambogo, Oldonyo Sabuk, Ukambani kocha. Koro kono ka jaduong' noyudo luong mar dhi tiyo kaka jang'ad makonge, nowuotho gi Mikai Mamin Tom Masela. Kanoromo tarik 15 dwe mar 8 higa 30 Tom nonyuol kanyo. Tom nochako kama iluongo ni Kabam Mission School. Bang'e noyudo luong kendo modhie skunde mek jodologo iluongo ni St. Mary's Yala man machiegni ka. Nodhi e school man iluongo ni The Holy Ghost kawuono en Mang'u High School. Tom ni ema koro ning'iyo kaka taya. Jaduong' ni noneno ni koro ter Tom kama iluongo ni Royal Sanitary Institute Lower Kabete Nairobi. Kacha kane gitiegore ne nitiere moro matin michulogi. Koro mane nyalo konyo Tom e rito jonyuol ma koro gibe ne idho
to gowetene mne chien mane nyalo dwaro bende tiegruok. Nomiye nafas kata thuolo mar dhi tiegruok kamiluongo ni Oxford University, Britain kata Uingereza. Oxford ka nodhi alap kata branch moro miluongo ni Ruskin College. Ka sana nodhi mna tiegruok e yore mek tije mek riwo wi jotich kendo kedo ne ratichgi. To Tom ka nochopo kocha nomako kata dho jotiegruok kaka lecturers kata jotiegruok wetegi nikech wiye ne bedo ka koro medo liwa ahinya. Ne gichako kata luonge ni achiel kuom jopuonjgi miluongo ni lecturers kata odiero man gi ringre marateng' to nigo buongo mar odiero. Nochako tije kanye? Odonje tich gi maniluongo ni Nairobi City Council kaka joma ng'iyo weche mek ler mar alwora. Ka ne bedo matek ahinya ne ja Afrika marangi ne rateng'. Mokwongo ni nyalo migi kit twech machuno ni girwak manyiso ni gin gipogore gi jorachar ka. E yore mek dhi e tich ne chuno ni gin nyaka ang' giwuotha gi tiendgi. Oganda mamoko ma jorachar gi ni nyalo ter gi nyamburko. Kogi ke weche mek wuotho kuonde mne gitime tijegi, kuonde jorachar gi ne ok oyiene gidonje nikech rangi gi achiel marateng' no, to bende marach ahinya to koro kano gike wach mek chudo niyudo ni ichulogi matin kuom tich magitiyo machal gi jorachar. Koro ma Tom noneno kata seche mane pod odak gi jonyuolne kuma ne jaduong' tiye Kilimambogo, ma Tom noyudo jiwruok mowacho ni ento koro owuok oko. Paul miyowa kaka Tom Mboya nochako kedo ne ratiro mag oganda. Ohangore otudore gi matin kuom joma ne gitiyogo gichak kedo ne ratirogi. Koro Tom nochako mna gi luongo tudruok matindo magibede jomatin ne ginyalo go mbaka kuom weche maginene pek. To Tom nobedo ng'ano ma jachia kendo wuoyi motegno nonyalo kawo weche gi makoro bendo porie gi jorochargi. Koro ne giyudo yot matin to ne pod ok ber ahinya. E kinde ma mbaka dhi nyime, bende omiyowa kaka nochako siasa e kindego. Ngimane madonje siasa sana okelo kata ochako nenore kata ochako ohangore sama koro ochako wacho ni en nyaka ochung' mondo oked ne ratiro ma jotich wetegi gi en owuon e bwo wagunda kata wakoloni gi. Tom nogiko gwinyre paro kod wach jorochere kendo seche moko ne iuthe adua. Jorochere otemo kedo kode malich kata bang'e ne giko minyalo riembe kata tich. Nyalo ndikne kata barua mar riembo nikech odwa kelo wich jopiny kanyakla mondo ng'e ratichgi. Ratiro koseng'ere ndalogo ne yudo ni koro maricho manitimo negi kati loso mang'eny e wigi moloyo gimoningi losi nok ber ne jorochere nikech ne gidwaro mwandu. Koro ma nomiyo seche moko inyalo uthe inyariembe tich onyatim ang'o to nochung' kar tiende. Emomiyo bang'e nyaka kawuono waparo Tom kaka achiel kuom jakedo. Wacho ni tend Moi kod Kenyatta nene kaka gik magoyo sirikal. Ne bedo matek ahinya nikech kineno sirikand Kenyatta ka Tom oduogo moya somo Uingereza. Tom noduogo motemo dhi mbele gi tijene mek kedo ne ratiro ma jotich. Kogik higa 57 sirikand ukoloni nojok ni Kenya koro ginyalo miye thuolo matin mondo ochak dongo kaka piny madwa bedo piny mochung' tiende kien. Koro Tom ni ne omi Kenya thuolo matin mar bede gi josiasa moko matin e sirikand wakoloni kucha. Koro Tom no temo manyo thuolo e Nairobi area. Siepe Tom ne gin ng'a gine? Tom ka tieko sombe ma Oxford, Tom noyudore gi jatiegruok miluongo ni William Scheinman ma ben en jatiegruok maya e piny miluongo ni Amerika. William ni ka gimoko mek jotiegruok wetene noduogo ere malich. Nitie gima niluongo ni American Committee on Africa. Bende noting'o jodito kaka Martin Luther King, John F. Kennedy, Harry Belafonte gi mamoko. Jali kaka jatiegruok wadgi notude gi jogi ma Tom ka notieko sombe ka to ne gimiye thuolo mokwongo mar dhi timo limbe man be omakore mana gi jatiegruok wadgi ma gibedo ma ging'iyo kono matin ema bang'e noduogo. Tom nochako thuolo mar chiwo thuolo ne rowere madwaro tiegruok. Tom kogik 59 nosebedo gi lek ni Kenya nyalo bedo gi loch machiegni. Manohango ne ni
dhi bedo ni Kenya koyudo loch to diero ka bro dok e yor chano chenro mar gero pinywa ne dhi bedo matek nikech kitiegruok ne ji pok okawo mogike kamoro maber ahinya. Koro Tom Lake ne ni ochak wach ma iduogo luong ni Africa Airlift e bwo maniluongo ni African American Students Foundation mane osiepene mane ni loka ka John F. Kennedy gini ne timo mondo konye mondo wahia mane wigi bedo kabith bende ne nyayudo thuolo mar dhi tiegruok. Koro bang'e sama Kenya yudo lochni ne ginyalo biro Kenya mondo gikony gero pinygi. Koro kar kaendi bende jatiegruok wadgi ma koro bedo osiepne miluongo ni William Scheinman nobedo jakom. Kome ka tich manomiye en manyo omenda mane tayo wachni to gi chenro moko mayudo nyaka nafasi mane kata thuolo mane ji tisomogo. Otero moro mosiepne miluongo ni Williams ne ondiko mondo ike e bath Tom. William ni ma jalok Amerika ni noduogo koro luongore ni wuod Masela. Masela ne en min Tom. Bang'e William noyudo thuolo bende mar buogo piny kano jok mo oket andike ni en chieng' kotho koro en wuod Masela ma wuod Chula Rusinga kaka itimo gweng'gi kitgi gi timbegi en wang'o ringre. Bang' wang'o ringre neno Tom oyiene mondo chieng' iike bath kuma niike Tom. Sechego nokwa ging'eyo ni ng'ama nyalo kuongo nindo. Koro duogo bedo ni Tom onindo 69 nek mabe wabobire. William oduogo dak kuom higni 69 nyaka 99 kaka jadala ka kendo osiep dala kendo osiep Kenya. Koro en oduogo tho kobiro mogik dwe mar 3 99 kadodok koro higa gi tuoche nogoye motho nowang' ringre chan motim mokel oyik kaka inenono. Ng'iyo mare kod Kenyatta ne ogwenyore kane paro ni rieko mare ne chicho sirikal. Tom ne bedo gi pogruok matin e wachni nikech en kar chakruok ne en gima nong'iyo ni okel Kenya kanyakla maonge weche dhoudi, okel Afrika kanyakla emomiyo bang'e oduogo luonge kata ni Pan-Africanist. Bang'e ma koro odhi thoni Tom nyo en jalo mosegiko miluongo ni internationalist. En gi tudruok kuonde piny te odwa nokel oganda te kanyakla, piny obed kanyakla, ji odag ngima mayot ma konyruok be bede mayot. Koro ne Jaramogi to ne wan oganda ma piny ahinya to be wakawe seche moko mopogore ma ok ne en. Nyakoromogi par ni mano en kare mokwongo miluongo ni part 1 pod wantiere kod kare mar 2 ma pod ibokelni kod thuon ka ji dhi thuon ka ji duogo ta nyambaga mondo ming'e mathoth kotenore kod Tom Mboya. Sigana bende thoth wakadongo kata jogo bende gin jogo ma hikgi oniang' osebedo ka goyonwa ma opogore kendo koro Walter nyisi kanyo kaka en. Ka wadhi nyime ni kambi mar ngolo mar Injili mawuok Amerika Maverick City oriwore kod kambi mar All Media Services e nyasi mar ngolo mageto timore pinje mopogore e Afrika, Ulaya kod Asia. Nyasi no mong'ere kaka The Kingdom Tour biro timore pinje 9 e Afrika e pacho kaendi. Jothumbe mopogore biro moro johera mag wende Kristo e counties mag Nairobi kod Mombasa. Jathum Kirk Franklin biro telo jower mamoko mag Injili. Nyasi no biro kelo achiel kachiel e mbui mar Citizen Digital, Citizen TV kokalo chendo mar Gospel Sunday kod nyakalondo mar Hot 96. Partnership with International Christian Church Mombasa to bring our audiences the world-renowned Maverick City Worship Group, who will be coming alongside Kirk Franklin. And this is so important for us as Royal Media Services because it enables us to complete that loop, the 360 degrees experience in terms of entertainment that we're bringing our audiences and a worship experience like no other. So connecting what they see on TV, what they hear on the radio stations, what they interact with on our digital platforms, to now a fully live event on the ground. And we're urging Kenyans to save the date, August 17th, Saturday, right here in Nairobi at the Uhuru Gardens, and Sunday, the 19th, in Mombasa at the Mama Ngina grounds. The tickets are going, I'll give you the prices in Kenyan shilling. Right now, actually, the tickets are going for
2,499 for the general admission, and that's a pre-sale price because the ticket price will actually go up to the equivalent of $30. That's about 4,500 shillings. And so if you don't get your ticket now, you will miss out because the price will go up. And the VIP ticket is going for a higher price. That is going for about 7,000 shillings. But that's pre-sale. That ticket price will go up. And we really do encourage every person to ensure that you get your ticket price. Jochiurake chendo mar gero ute manengo gi oyueyo kwa mondo ne ni gichopo singo machiwo thuolo mag tije ne atamalo 40 mag jodak ma ok alwora mag gedo godhi e nyime maonge mibadhi. Magino wachi seche ma isidha yanga chako gedo mar ute manengo gi oyueyo mar 1,200 kar dak ma Anderson e boma Kisumu. Jokanyo mane ochopo nyasi no kotelne kod gavana ma Kisumu Ngire Peter Nyang' Nyong'o otero ni chenro ma kamago gin mag loko ngima jodak kokalo kuom miyogi thuolo mag tije kendo kony e jolo gero chumi ma pacho ka. Breakdown on this transformative project by our CEO, that is Lab Trust and County. This project embodies our collective ambition to uplift the lives of Kisumu residents. It has concrete step towards realizing the broader objectives of our agenda for creating jobs, reducing poverty, and improving health and well-being of our people. Marariyo ni ng'ama tiyo kata ng'ama goyo hala manigi pesa mokano ng'iewo ot. To ka in ng'ama tiyo mabende samoro onge gimokano to nyalo chulo pesa moro matin to chulo mos. Nitie gimiluongo ni tenant purchase scheme. Ichulo matin, koro pesa monego bed ni chulo rent cha. Sami chulo cha to okaba mondo michiegni tieko titibang'owa ikawo. The Anderson Housing Project will create numerous employment opportunities, spur economic growth, and provide investment prospects for both the residents of Kisumu and our country at large. We have agreed with the contractor that 40% maybe plus of the cost of this project will be delivered by services and materials from this county. Hiyo tumesema na tumekubaliana, it is in the contract. So when Louis, ensure you keep your word. I am asking you, contractor, treat these people with respect. Koro mogeli pot mabende yudo dhiambo masani mabende gima otimore gwenge ma Kisumu eni kambi mar ndeke mar Kenya Airways oyango ni ndekgi namba mar KQ670 na yudo ng'ikruok e alap ndeke ma Kisumu bang' tuomore gi winyo seche mane opie alapno e kar saa 12:30 mar odhiambo. KQ wacho ni winyo ne wacho ni romo kata tuomore gi ndege ne kar saa 12:36 kana ndege no pio alap mare mana alap ma Kisumu kana ochopo wuodhe onge jawuoth moro amora ma oyudo hinyruok kata mano masira no kelo digni mar wuodhe ndeke alap no ma Kisumu kendo miyo jowuoth mamoko deko chopo wuodhe magi. Mano bende en report mokum kambi ndeke ma KQ ni kambino oyango ni ndege margi ma namba na en KQ670 oyudo ng'ikruok e alap ndeke ma Kisumu bang' kotumore gi winyo gi dho ngere iluongo ni bird strike e seche mane opiyo e alapno matino ochopo wuodhe kendo nochopo e alap ma Kisumu kar saa 12:30 mar odhiambo. KQ wacho ni winyo ne otumore gi ndegeno kar saa 12:36 kane ndegeno piyo e alap mare. Onge jawuoth moro amora ma ohinyore, kata kamano masirano ne okelo digni ma wuodhe ndeke mamoko e alapno ma Kisumu kendo miyo jowuoth mamoko deko chopo wuodhe mag ma report mabende chopo na kowuok kanyo kod kambi ndeke mar Kenya Airways odhiambo ma kawuono. Hi
Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid It Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. I'm trying to catch up on single. I need the tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need? Now that you ask, can I get your number? Shika, the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Ka iparo ni in kod pek ewi chal mar ngima mar paro mari, en gima kare kendo mowinjore ka ineno laktar. En gima kare mondo yaw chunyi ilos kod ng'ato ka ngima bedo ni matek. Maling'ling mag ng'eyo ewi ngima mar paro okelni kod Royal Media Services. We care. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Machiegni weche mag tuke kocha mopogore opogore mag timbe pacho ka ne dolony kod puonje witayo timbe to kod tuke adhula e pacho ka endi chenro mobagi kod CAF. Kocha go mag timbe okeni kod rowere yudo tiegruok majiwo tuke adhula, lony to kod ng'eyo kidieny mar CAF A license. Bende gido tiko mag tiko tiegruok mapuodhogi kendo e kidieny no to kod rang'iny mag lony ma opuodhi kod CAF dul mochung'ne adhula e pinje Afrika. I've learned a lot of new things. I've learned a lot on how to handle different things. More on football, but also out of the pitch. I believe that it will take us to the next level. It has been more of tactical, more of knowing football, not only football, but how you're supposed to put science in football. The course, it has been of great value. If we have this good qualified coaches, we will the level of our league will be up again. We will have so many good quality players that can represent us well.
at the top level. Jagoro maduong' mar AFC Leopards Gilbert Andugu wacho ni timno dhi loyo tugo e kindgi kod Nzoia Maringo chieng' Madaraka chieng' Ngeso. Tugono idhi goyo alap ma Masinde Mulire e boma ma Bungoma. Leopards manyaka sani osegolo tuke mag FKF Cup kaachiel gi rem yudo mar lig mar FKF season morumo ni oketo pachgi e Madaraka Cup Super Cup kama gibiro rakore gi Nzoia manyaka sani osegolo lig mamalo kendo dok e lig mar NSL. Nzuri kati yake Randi Bakari na Victor Omune Uchami akamtoka beki lakini akakataa Badan Katan. Kipe yule Brino Monde alikuwa ameona lango akakataa Brino Monde. Toka uzuri wa Maruka Sumba Shasiri na Himano Steven Rimba zimewaka amesema tumewasha indicator sasa. Tunataka tumalize. Jaloch mar mita 100 Afrika Fernando Manyala biro piem giko dirani e tuke mag Grand Prix e piny Jamaica. Manyala dhi piem gi jotugo mamoko mag aputh njiri kaka Noah Lyles mar Amerika kod Zanel Hughes mar Ingereza. Mano nyalo biro bedo loch mokwongo no Manyala mapoko lo e piem mora e season ni. Mamoko madhi bedo e piem makamano